Jatugo Aditi Ashok mawuok e piny mar India noketo, nokedo nyaka giko kendo yudo loch e tuke tielo mar adek mag Magical Kenya Ladies Open mane obagi e lap ma PGA Baobab House Vipingo Ridge e kaunti ma Kilifi bang' tielo, telo e chung' mar jotugo e chakruok mag tukegi. Ashok ma ni nikonyo kod wuon-gi noyudo points 74 e odiochieng' mogik ka ma nomiye loch gi points 280 e tugono mane otimore kuom ndalo 3. Kata kama, kata doko ni jatugono ne otugo e seche mane min od jatend piny Kenya Rachel Ruto oyoro e tugono ma ne ok omiye buok moro amora ka nonyiso kit tugo maber kendo bedo points 9 mbele jotugo wetene ma ne en loch mare mar adek e tugo madongo mag joma wakeini. April Angurasarani ma en jahigni 18 kaachiel gi Alice Hewson mawuok e piny mar Ingeresa nomako thuolo mar ariyo. Jakenya Naomi Wafula notieko thuolo mar 56 kendo ng'ado otiko mar bedo achiel kuom jotugo mabiro dhi nyime e tukegi e pinje maoko.